ma kawuono. Kama chalo nyakona mojong county ma Migori, governor e county no mano ma Migori Ochilo Ayako oyango ne piny owacho mano mar county ma Migori oseketo okenge mag kedo kod midhiero ma ikelo kod koth mapek makoro medo mana kelo lal e county ka koro medo kanyo ni juma manyien gidhi chiwo kony ne jogo ma pi oula bende koro oseinyo. Joma miyawa ler mathoth. Koth mapek machwe e county ma Migori pod medo kelo midhiero e county ni. Eseche ma piny owacho mar county ma Migori yango ne gidhi nyime kod keto ikruok mar kedo kod midhiero ni. Wasechako ikore gi gik mang'eny ma wuok tich wadhi tero ne anyuola gi mondo okonygi, oresgi kendo ojuk ngimagi kama mago nyalo konyo. Wan gi chenro ma oromo e thuolo masani. Familia malo 50 pi oula osedaro ka mwandu mathoth bende koth mapek oseketho. Oganda maloyo 4 bende osewito ngimagi nikech koth mapek machwe e county ma Migori kaluwore kod lipod mogol kod migawo mochung' midhierogo mag apoya e county ma Migori. Kar tiegruokno mar jopuonj mar Migori Teachers Training College, midhiero ma ikelo kod koth mapek bende ogore kuome. Koth man kod yamo mapek owalo tado mar kar nindo mar jopuonjre kendo kelo lal ma nengone romo $1 million. Yesterday at around 4:30 there was a heavy storm that came and heavy rains. Thereafter, within 5 minutes, I was informed that the roof of one of our hostels had been blown off. So after the rains, we came and checked and assessed the damage, only to realize that the whole roof was ripped off together with electrical wires, and part of the cables also came down. The damage, we've realized that it's likely to cost us around Kenya shillings 1 million to repair the roof and put it back to shape. Ten sikuni lero ni samidhiero machal koda mae ni ogore kuomgi, onge japuonje moro mora mane oyudo nyruok, wen jopuonjre ne onge kar nindo no. This hostel was unoccupied at the time of the incident, and we were very lucky that no one was injured during the incident. So far, we've not received any support, but I've informed our county director of education, Migori County. I've also shared with one of our officers in the Directorate of Teacher Education. Governor ma Migori Ochilo Ayako wacho ni kata bed ni pogido omenda kowuok kuom piny owacho mamalo mar kedo kod midhiero ma ikelo kod koth mapek ni, giketo kenge makare mar konyo jogo eko moseyudo midhiero. Onge omenda mora mora ma osechopo Migori kata ma wawinjo ni ne oket thenge na Migori. Wamedo loso chenro manyalo ng'iyo wach pi ma muomo ni e yo mosiko kendo e yo madwarore. Kendo nitiere omenda kata omuom ma wageno ni nyalo wuok kuom national government. Wan gi jok masirowa, jo Red Cross gi yawa mamoko, gibe wan kod giembeko, omiyo wuok tich wabro chako wuodhno. Joge wago bed gi geno ni kony nitie machiegni. Familia mawuok e gwenge ma bende pi oula osebiro ka daro ji kinde ka kinde ma oting'o Nyora, Kabuto, Sidok, Konyango kaachiel kod moko e sub-county ma Nyatike dwaro mondo piny owacho ng'i yore mar tieko midhiero ma ikelo kod pi oula ma osebiro ka daro familia maloga achiel higa ka higa. Joma, Ramogi TV, Migori.